Mwana kondoo mwana wa Mungu mwana kondoo wa Mungu Baba uondoe dhambi za dunia. Inaenda hivi. Mwana kondoo mwana wa Mungu mwana wa Baba uondoe dhambi. Acha nikupe. Inaenda hivi. Yaani mwana kondoo mwana wa Mungu mwana wa Baba uondoe. Sasa hapo ndo unaingia. Uondoe dhambi zetu turumie. Hebu tuende. Mwana kondoo. Mimi ndo nasema lafu. Mwana kondoo mwana wa Mungu mwana wa Baba uondoe dhambi zetu turumie. Bado punji kwa ya mingi. Anigeni kimumi Catholic midna. Catholic kiboeka. Mwana Catholic. Ine samu. Udanja ni. Daki kama tena. Jino setungo. Kapodi ngencha, jino sebe. Kapodi ngencha, jikama sakramento. Kamisa nyama tena. Kamisa active. Aya, koro wade kama. Pale niyo. Inyalo yuro kwa practice kama inipa nijo moya ukanisa Nairobi kano chako na. Inyalo yuro kwa chaka kama moya ukanisa. Aya, koro tena. Mwana kondoo mwana wa Mungu mwana wa Baba uondoe dhambi zetu turumie. Mwana kondoo mwana wa Mungu mwana wa Baba uondoe dhambi zetu turumie. Koro ndiku mwana mugurania uturumie Bwana uturumie Bwana uturumie Bwana uturumie Bwana. Kaso ngatokonia. Tena ni gogwe. Uturumie Baba, uturumie Baba, uturumie Baba. Kase konia Baba, kore kigoni. Sawa. Uturumie Baba, uturumie Baba, uturumie Baba. Hey, man. Koro muasower muadenyo malejeni. Ini paro nango. Ko mi ntiere chiemo moro kata no mi chiemo ni ntie. Kendo chiemo mamit. To koni ni kend chiemo ne kichamo chiemo. Tere jela, tere jela. Mi option. Koro mi option areo enne ichamo chiemo kichame tere jela, tere jela. Kata we chiemo ne. Denyo bedenyo. Ini nyatimo na. To mana chiemo. Ino kiloro jela. Nika chiemo titine jela. Ino kiloro jela. Mana luoro ga jela. Angela jelo kaluro angima luoro en twech. Yo twei. Jela anu kaluro. Nika chinya poko ngato koko no teri jela samoro teri kata dine no safety moro no make. Iwinjo. Mabinya yuru kata ka usiepni no idhi nene mogole. To be samara inya poko ke chiemo to dhi teri jela. Yoni teri ni koro jojela kakare no tamore chamo chiemo. Kori ngato koni ni kendo in mitieko chiemo ni. In kendo koro dhi cham chiemo moko mane jela. Ingeni ikia gima ngato wacho bwana. Koro we wacho ni jela. Jela no onge gimaraje. Do nitie nyaka jomoda ke jela kanyo. Mano to die. Nyaka polisi odak e jela. To nyaka polisi odak e jela. To binye pokare ko teri ni etin koro teri e jela no. Ni police jela. Une kamano kendo koro sawa mara. Omi promotion. Kasi nge kendo gima inge gindo gima poke fwenyo ke jela. Inya pokare ko dhi oteri e room mono Paulo ke selo seketho dot. Ungenya paro ni ati Paulo na sila. Jamane wale amba milango ya gereza ikafunguka. Koro teri milango mosa funguka no. Maini we ine. Ini gipani gitwe ine ati ni chiemo. Ichaki wo. Karigiteri room mono Paulo ke selo no seketho dot. Kata giteri kumanani echo Goliath Samson. Kumano samoro otwege nyoro chemo no Samson no se chodo cha. Koro gingine ko ni gitwe. Kare oge. Bwana mai wajela no keda dinge koro kaluoro jela. Antueche maluoro koro nekech beluore. Amsa ni ka chim. Be komoro nyaluore niya
Ni omaki oterie jela to kare kuma oterie no be magwambo dhi chiwe siling 6,000 ja. In iluor ni itamuri dhi jela kare jela no. Ema siling 6,000 magwambo chiwo ja. Jeriero kanyo te kawe jela kono. Wala anjelo kaluor. An ko podi ngato nyatere jela. An adhi mana twitch kende. An ka ngato nyatere jela sana. Twitch ema nyare. Anya dhima. To okona mana ni twe agango. Twe gango kata nyatwe gi tol. Ipari ko pore de tigiro ni twitch motwe gono. Utwe kata gino ni. Utwe kata ge golden bag moko mono lal ka. Kata ge golden bag. Yeri ya jalo kimeu. Ko gimotwe gono ema kiwuok jalo tiwuok go. Arengo gi motwe go golden bag. Kata ni ya. Utwe go pingo minenu luoro ni. Kipoko pingo mutwe gono. En monutwe go Kenyatta ge ngane ne cha. Yen manige picha chiel ni. Yen Didan Kimathi. Omari Nash go pingo monutwe go Kimathi. Monutwe go Didan Kimathi. Nini opingo kan original bwana. Maneno pingo mengo gonya ka. Kutwe go pingo ma original anya winjo maber mera. Kwanza kutwe go pingo ma original. Anya winjo maber ma anya tango ne ji mayele. Dongene ka Didan Kimathi go kada pingo. Ani ngal twe go pingo ma fake. Ineno dong Didan Kimathi no chu. Opingo ma China. Iseneno picha ma Didan Kimathi monge go pingo. Neno go picha chiel mono go pingo ne. Kono ndo go pingo. Akeni giche mono kete nyake kipande. Mata okemo ketna nyake gileda certificate. Wana wang'adi gini dong jogo se subscribe. Wang'adi wan wadho manyi kata kumichieme kata kimakwa no makwa. Wanyalo poko ketwe ot mar Paulo Kimathi. To Paulo Nasela. Wadeyo.